Kopogore koda lweny madhi nyime piny mar DRC, wadhi nyime kama jodak ma Baringo medo kwayo piny owacho mondo oket okenge mag kedo kod rochruok arita ma osebedo ka thiro somo e kaunti no. Ka giloso e kinde chiwo sir mag somo ne jopuonjre, jodak medo ywago arita kwe marocho chenro mag somo e gwengego kendo kelo luoro e chuny jopiny. Kotelnegi kod japuonj maduong' e primar ma Loruk, gikoni sirikal okawo ting' mar medo apisas mag arita kwe mondo oked kod kweth njore marocho arita. Live coverage. Mambo ya insecurity imeaffect learning katika shule yetu. Idadi ya wanafunzi imerudi chini. Hapo mwanzoni tulikuwa na zaidi ya wanafunzi 350, lakini kwa sasa idadi ya wanafunzi iko chini, imekuja chini ya 200. Area kama ya security ingeweza kuwekwa shule zote boarding ili watoto wapate usalama, kwa sababu watoto wakiwa kwa day school wakati wako shule pengine wako salama, lakini wakati wakirudi nyumbani wanaweza patikana na jangili na watoto wanaweza wawa, na ni watoto wadogo innocent hawezi kujisaidia. Serikali waweze kufanya namna ya kuarrest watoto wadogo wenye wako mambo ya wale wazazi yao ni bandits. Waarestiwe wapelekwe border school yenye shule yenye nasoma, waarestiwe kupelekwa kwa shule boarding. Ndiposa hawa kizazi kubwa wakigrow hawataweza tena, wamezeeka, hawataweza tena kwenda kuiba watu. Hawa wadogo watakuwa wamesoma, hawataweza kuiba watu tena. Wakiarestiwa waende school, wasome shule kwa lazima. Hiyo mambo ya uwizi ya